Josiasa maketo sirikal tesre omedo rido lakgi ni nyaka gigol e telo jatend piny Kenya William Ruto kokalo e yiero ma higa manyien. Ne giloso e gweng' ma Njambini e kaunti ma Nyandarua. Josiasa go kotelnegi kod Rigathi Gachagua mar DCP, Fred Matiang'i mar Jubilee kod Justin Muturi mar DP owacho ni gimedo pangore gi riekni mag thicho jatend piny e yor ombulu higa manyien. Tunataka mabadiliko kwa sababu tuna mpango wa kuleta uongozi bora kwa nchi yetu. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike, turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya. Akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini, ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ati wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda, tukakubali, ndio anasema hatuna nini. Tariki 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kura ikihesabiwa, ndio utajua sisi tuko na akili. Why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya tu ni kazi nawapatia majuu. Dakika